Basi ne johera mag Lolwe TV, agoyo ne Nyasachwa erokamano okinyi masani moloso mondo warad kodi odiechieng' machielo. O, iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria, owara ero Yesu. O, ajaneno ni Yesu waro ng'ato, chango to pong'o kod teko mar Roho Maler. A, okinyi ni Nyasaye otimona ng'wono mondo warad kodi e wach Nyasaye. Kendo ang'e ni en sa ma ji mang'eny nigi weche mang'eny madwa ni oring otim, moko ringo dhi e ohendni, moko be ringo dhi e tije. To Nyasaye kod ng'wonone motimo abed tung' okinyini, ah, wamiye thuolo matin mondo wawinj kuom wach ma Ruoth oseketo e lewa kod okinyi. O, som koda e kitabu mar Chakruok. Som koda e kitabu mar Chakruok achiel matindo achiel nyaka adek. Kitabu mar Chakruok achiel matindo tindo achiel nyaka adek. Mumb Nyasaye wacho niya, kar chakruok Nyasaye nochweyo polo gi piny, piny ne onge kido kendo gimoro ne onge e iye. Mudho mandiwa noimo ataro mang'ongo, kendo Roho mar Nyasaye ne wuotho e wi atarono. Eka Nyasaye nowacho niya, Ler mondo obedie, mi ler nobetie. Walam Nyasaye. Wagoni ni erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono, Nyasaye matimo gik madongo. Nichweyo polo god piny gi gik ma ineno gi ma ok ne. Yud duong' Nyasachwa kokalo kuom wach manade miseketo e lewa. Erokamano kuom wasumbi gi ji duto te Nyasaye mobedo piny kuom wachni. Iketo wachni Nyasaye oyud thuolo e chunygi kod parogi nyalo gi teko mondo oduogni alami kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O awacho iluonga Reverend Ayub Ouko awuod Nyakach Kandaria moloyo ni Yesu owaro chunya. Okinyini kokalo kuom warruok mar remo, warruogno noketo mich kuoma ka Roho Maler nogore kuoma. Mich mane Roho Maler keto kuoma ema adwa natim sani kuom dakika manok. Bang'e ang' ne walam Nyasaye. O, asomo e kitabu mar Chakruok achiel matindo tindo achiel nyaka adek. Thoro iye ma Roho Maler chuna mondo awuoye iluongo ni teko man kuom wach. Mano e thoro mar wach ma wabiro lalore kodi bang'e wabiro lamo Nyasachwa. Muma wacho ni kar chakruok wach kar chakruok Nyasaye nochweyo polo kod piny. Kata kamano, piny ne onge kido, kendo ataro mang'ongo noime ka mudho mandiwa ne ni atarono. To Nyasaye Tok wechego bedo kamano, adek matindo wacho ni eka Nyasaye eka Nyasaye nowacho niya, ler mondo obedie, mi ler nobet. O Nyasaye ne ok oluoro mudho mandiwa manokwako piny ka taro mang'ongo nopong'o piny kendo piny ne onge gi kido moro amora. Nyasaye sama noneno piny ka onge kido ka chakruok chakore mowacho ni roho mar Nyasaye ne wuotho e wi atarono. Mudho mandiwa noime. To Eka Nyasaye nowacho niya, ler mondo obedie, mi ler nobet. Gima adwa nawuoye en teko man kuom wach. Sama Nyasaye nowacho ni ler mondo obedie, wach ma nowachono noyudo teko. A to ler obet to mudho a. Nyiso ni nitie teko man kuom wach ma ng'ato wacho. Kar chakruok, ka Nyasaye ochweyo polo gi piny, noyudo ka ataro mang'ongo oumo piny to mudho mandiwa bo omake. Roho mar Nyasaye ne wuotho e wi pi. To Nyasaye owacho wach moro matin ni ler mondo obedi. Ne ok ochako ni e koro ma mudho malich manade. To pigni to koro itero kanye? Aa. Nowacho ni ler mondo obedi. To ler nobet. Wawuo kodi in janeno mar Lolwe TV. Kawuono ni ji mang'eny nie chandruok, ji mang'eny pok oyudo dwaro mar chunygi, ji mang'eny a ywak nikech ok ging'eyo tiyo kod lep wach mawuok e lewe okia tiyogo. Wach momiyo kawuono ji mang'eny wacho weche moko excuse ma miyo Nyasaye ok bed negi Nyasaye. Excuse. To wachno ema biro mondo akoni kaka itiyo gi lewi kikoro weche kata kuomi iwuon nyalo miyo gimidwaro budhi. Nikech wan gi ji ma kata sani tuo ogore kuome to kaka owuoyo gi tuono miyo geno ne lal. Aseneno ji mang'eny ka ng'ato tuo moro matin ogore kuome kata malaria to owacho ni e tuo ni omaka matek gini nega. Mano e wach monyalo wacho. Kata obed kansa, to ng'ato wacho ni ong'iyo jok ma tuono osenego, a to gino kelo luoro kuome. To chako wacho weche moko ma negative kuome. Ni tuoni kaka notimo mamana kata kaka notimo dawa moro e kaka neno kotima ma mon moko nyose wuoyo koneno ka tuo no omake kata obed asma to wacho ni tuo ni kama otunde koda ni nyalo chune mondo owuog kata gi nyieke moro ni tuo ni kama otunde koda ni ok ane kadhi chango nyiso ni oseluso geno lal ok ane kadhi chango tiwinjo Atieno manyar Uyoma, kopo ni tuoni onega, irit nyithinda, kech ing'e wuon Ochieng' to jakong'o. Kik iwe nyithinda thagre. Awuoyo kodi gi chunya ma iye. Nyiso ni jalni ose surrender ni gini nege. A to wach mowuok e lewe yudo teko. Kech okoro wach tho kuome. Miyudo adier ka tuo mo matin mane ok onego nege yudo teko kuome. A to jalno chomo liel ka sa podi. Wach nigi teko ka ng'ato okore. Kawuono kata obed mana nyako tiyudo ka kamotede owacho weche moko ma ok mi nying Nyasaye duong'. Ni an chwora ni kata ne wakendore kode to chunya to ok ohere. A to jachien yudo teko kuom wachno to kelo pogruok maduong' e kenyno. Koro en keny ma lew ji ok rom kata giwuo to dhogi ok rom nikech nosewacho ne dhako wadgi ni chworeno to gidak ga adaka nikech nyithindo. Mon wache oyokre. Ata samoro in mibedo piny wechego wuok e lewi ni an chwora dak ga adaka nikech nyithindo to ok ane ka chunya to ohere. Nyiso ni isegolo chuori kuomi. Kiny nine kodhi ochot moro make dhi kode. A to koka iywak. In mane ikwong igole kuom wach mane wacho to wachno oyudo teko. Kawuono kata mana jonyuol mang'eny osewuoyo. Samoro nyithindo ka dongo, ang'o miwacho kuom nyithindo? Jonyuol mang'eny kawuono wacho gik ma negative kuom nyithindo. Ma nyathi dongo kata obed nyako matin. Tineno kosuo nyathi malo, min gi suye malo ni eh, ne kaka wang'e chal, ma biro chando chuo, ne kaka wang'e pasore. Gimine ni wacho kuom nyathino no, ipidho chuny moro kuome mabiro tami golo. In inyalo wache kimor, to wan gi teko ma wachno donjogo kuom nyathino, a to biro ti to ibiro nene. Kawuono jonyuol mang'eny samoro luongo nyithindgi gi nyinge moko. Ka nyathi ochwanye to wach guogni, oluongo nyare ni guok. Kiny ine kotimo timbe guok, kobiro gi chwo e dalani kanyo, magi timbe guok mang'eny. Koro wach nigi teko kaluwore kaka ng'ato wache gi gima iwachego. Kata iluongo chuori monyuomi motero dhok dalau gi nyinge mag le, gigo biro tiyo. Iyudo ka koro nindo oko, nikech le ok nind e ot. A to chunyi koka biro paro. Moko luongo nyithindgi ni jakuo, moko luongo ni chokora, moko luongo ni janeko. Kiny ne ka neko donjo kuome, kech teko ni kuom wach ma ng'ato golo. Muma wacho ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo gi piny. Nyasaye. To piny ne onge kido. Piny ne onge kido. Mudho mandiwa noime ka taro mar pi notime. To Roho mar Nyasaye ne wuotho e wiye. To Nyasaye nowacho ni ler mondo obedie. Ler mondo obedie. To wach mane owachono ne nigi teko mi ler nobet. Mano kata ibedo piny okinyi, nyako isemanyo odi to tami kech chunyi osewuoyo ni yawa an ni beda ayudo an beda be, be abiro yudo dichuo kech ineno ka samoro iki gore gi wadgi wach momiyo chunyi osenyosore miwach ni an ni beda ayudo dichuo gi kama tundeni e ok ibi yudo nikech isewacho gima negative gima iwachono ema timore kuomi kaka ineno gik moko timore chunyi onego oelre tichak wacho gik ma positive kuomi kata kuom nyithindi kata kuom dakni ichak wacho gik ma positive gik mamiyo nying Nyasaye duong', gik man gi loch gi teko, nikech wach ka wach migolo to tiyo. Mano kata ing'i kata mana jamni kata guok mo iluongo gi nyinge moko magalagala, gikawo chunjego. Moko chak ni Saddam, moko chako ni Osama. Gikawo chunjego mine ka en odongo guok magele kata dhiang' ma wiye galagala. Koro nitie teko man kuom wach ma ng'ato wacho. Ng'ato wacho ni an ok abi yudo tich, asemanyo tich, ok ane ka an anyalo yudo tich. Moko be wacho ka lweny ger e ot. Ma yud ka dichuo nyiso chiegi ni in abiro negi odiechieng' achiel. Nyiso ni wach mowachono osea e chunye, en wach mowuok e chunye, to obiro time. Kech mano e gima jachien rito, wach miwachono, a to okawo wachno otiyogo. In chieng' moro abiro derani. Dhako nyiso chwore kamano. To wachno yudo teko ma chieng' moro achiel yude koliero. Kech wach mane owacho, ng'ane to nowacho wachni. Osiko ga kowacho wachni. Moko be mine moko wacho ni, ni tuona tuona ni chieng' moro nonega. En tuo madhi to duogo. Samoro en asma. Obiro diere koyo. Koro ng'iyo kode, oluonge ni, ni girani oduogo. Odembore ni girani oduogo jowadwa. Ong'iyo gi tuono. Owacho ni mare. No nok onyuolego. Mano gima oyude wi dongo. Gima oange. Non gima iwacho mondo otimre e ngimani. Nikech Nyasaye rito wach ma ng'ato wacho e dhoge. Ondik e Muma ni chieng' moro noyudore muofu Bartimeo ma wuod Timeo. En ne en jakwecho ma muofu. En gi chandruok ariyo. En muofu to en jakwecho. Kech muofu gimong'eyo onge. En e gimimiye mokawo. Kata ibolone chuma kata musmali mibolone e, e tago kanyo to obiro par ni miye pesa ka ok ang' nomul gi lwete ma lwete nyise ni ng'ano wuonda. Muofuni ne bede ka kwa pesa okwe okwa joma kalo pesa. To Muma wacho ni chieng' moro ka Yesu ja Nazareth kadho, to muofuni nowinjo oyudo winjo humb Yesu ni Yesu to biro kalo. Wach momiyo nochoko chir a to rwako yie. Kech gima nyalo tami kawo en ni onge yie. Gig Nyasaye kawo gi yie. Yie ratego. Yie omo gik moko nyaka e loka nam. Yie omo gik moko mine ka onge ma yie ywa makelni kirwako yie. Kata okinyi sani rwak yie ibiro neno gimidwarono biro yudore e nyim gi Yesu. Kata obedo tuo, yie biro gamo chang. Kaluwore gi wach mikoro okinyi sani, wach nigi teko. Wachno biro miyo yie miloso biro ywa gimoro to keloni kawuono. Kata osebudho, ok odewre. Muofuni noloso yie a to orwako chir kowinjo ni Yesu ja Nazareth biro kalo. Sama Yesu ne kalo, kaka jochandruok nothung'o Yesu, koro chalo ka gima ji ne wuotho kareto nowang' gi po ka wach muofuni opo ka osekale, tielo to winjo to go koko matek ochich ni jogi to osekala. To kata kamano an mang'eyo kaka tuo mar muofu sanda ok abi ling'. In be inyalo chunyi nyalo wuoyo miwach ni gima timane to ok abi ling' adier ka wach nitie manyalo timona ng'wono. Wach nitie manyalo timona ng'wono ok abi ling'. Muofu cha nowuoyo e chunye kata obedo ni geno ne ne dhi ka didimia ke gigo kalo. Yesu mana ogeno kuome okale to chunye wuoyo kaka mufu ne time to chunye wuoyo mwacho ni nogo koko matek sama ogo koko ni Yesu to osekalo nogo koko matek kowacho ni Yesu wuod Daudi kecha Yesu wuod Daudi kecha jok mane ni kanye tok Yesu no nonyise ling' thi kech kata in nitie gik ma kidwaro to wasiki tami ni in ing'e ni ok inyal yudo tich in ing'e ni ok inyal dhi ka tedo in ing'e ni ok inyal gedo ne in kong'o ok diwe muofu Bartimeo ne ginyiso kamano in be samoro chunjego wuoyo kodi kata kidwa yudo gini maber to in ok inyal bed abeda mos chunjego nowuoyo gi muofu Bartimeo kata in be samoro sama wuoyo kodi ni chunjego be wuoyo e chunyi kanyo ni in ok nyal wari idwa ni itho e kong'o kata itho e chode idwa ni itho e kuo mondo idhi e mach mosiko manyaka chieng' sama ne jogo tamo muofu Bartimeo mondo oling' thi gima mora ni nomedo go koko matek jogi chalo ka gima ne, ne, ne mede moral mar go koko nomedo go koko jogi kwere to ok oling' nikech ong'eyo gima nodwaro kata in onego ing'e gima idwaro kinyi ate rwak yie wach nitie biro ywa gino sani kokalo kuom yie nomedo go koko ni Yesu wuod Daudi kecha Yesu wuod Daudi kecha. Wachno nomiyo Yesu mako gima iluongo ni emergency brake ne muofu Bartimeo. Emergency brake. Wan gi sama Yesu nyalo mako ni emergency brake. Kata obed tuo ma jochiende osemaki, ochomo kodi e piny liel, ileko jok moko mane otho chon ni emugogo mbaka. Samoro ileko ni chamo ring'o, samoro ileko ni lawi gi tong', samoro ileko ni lawi gi beti, samoro ileko ni in e bwo bur piny wuoyo gi jok moko mane osetho. Nyiso ni jochiende ochomo kodi kaburini. To ka ng'ato orwako yie to Yesu nyalo mako ne emergency brake kaka nomako ne mufu Bartimeo ma wuod Timeo kane oseloso yie, yie oidhe. To sama ne Yesu omako ne emergency brake, Yesu nodok chien owach weuru bi, weuru bi, keleuru. Weuru bi. A to koka wasigu jok mane ok dwa ne ber, joma mor kokwecho, joma mor ka en muofu, koka chak nyise ni happy ber, oluongi. Kata in kawuono happy nyalo bedo maber ka wang' ni muom chuny dalau, ka wang' ni muom juogi kojijo, ka wang' ni muom chuny matamino, ka wang' ni muom satan mochuo koke piny madwa rondi, ka wang' ni muom chir moro ne donjni te muom kaka mufcha nomuomo, kech nitie teko man kuom wach miwacho sani. Wabiro koro wach moro kuomi kawuono biro timore. Sama ne mufuni ochopo ir Yesu, to Yesu penje niya, ang'o midwaro? Ang'o midwaro? Kech ji mang'eny awinjo ka jomoko lemo ni Nyasaye dwachi koro timre kuoma. Gimidwaro mondo a a in ema onego ikwong ing'e gimidwaro kapok Nyasaye ong'e, nikech Nyasaye to ong'e gimidwaro, to ka ok iwachone Nikech Yesu nong'eyo ni jali muofu be en be nonene ka en muofu. To penje to ang'o midwaro mondo otimni? Kata in samoro ibedo piny to ilamo alama lamo ma lamo ma morem ma ok tundi. Ni ing'eyo gima dwaro, Nyasaye ing'eya. Ing'eyo wasika. Mano e kaka jomoko lamo. Kinyne Ruoth oora mondo awuo kodi. Mufuno noko odonjo e weche mang'eny kaka Yesu penje ni to ang'o midwaro mondo atimni? Ang'o midwaro? Dhako ang'o midwaro kata ibedo piny okinyi? Dichwo ere wach midwaro? Okinyi awinjo loch gi teko moseidha modonjo e wach. Wach nigi teko, wach chwecho, wach galagala, wach nigi lwete biro timo gimoro sani. Ang'o midwaro mondo atimni? To muofu cha wacho ni winjo japuonj, an to adwa nanen kendo. Ok odonje weche mang'eny ma ji donje. Ok odonje gik ma pod iywa chien. Ok odonje gik ma pod ng'ato paro. Gimidwaro ema timore ni okinyi kokalo kuom wach mawuok e lewa. Wach nigi teko. Yesu nonywaso lo to ng'udho lawo owire wang'e. Gikanyono, muofuno noneno. Ono pod timore. Kata mari neno ni tek ok nyalre, kata obed janeko mawuotho e ndara, kata en tuo momako obwongo ti, kata omako chogo, kata en e remo, to wach miwuoye kawuono nigi teko. Gino biro winjo wach, en gi ite, obiro winjo wach miyalo sano okinyi. Yesu nowuoyo gi mudho, owacho ni ler mondo obedi. Nyasaye nowacho ni ler mondo obedi, eka ler nobet. Ere wach miwacho midwaro? Kawuono inyalo koro gik moko mabeyo ne nyithindi. Iwacho ni nyigagi to nyaka tim arus, nyithindagi to nyaka dhi e university, o chworani nyaka yud tich, kenyna nyaka wane maber, wan nyaka wager od kidi, jambagi biro nyuol. Mano e gima ng'ato onego bed ni wacho e dhoge. Iwacho gik mamiyo nying Nyasaye duong'. A to Nyasaye yudo teko to donjo e wachno. Ondiki e Chakruok achiel mane wasomono matindo 26 wacho niya, eka Nyasaye nowacho niya, koro we wachwe dhano e kido machal kodwa, enobed gi teko kuom rech gi winy gi jamni kod gik moko duto. Koro we wachwe dhano e kido machal kodwa. Sama Nyasaye ne pok ochwe dhano, nokwongo wuoyo. Nokwongo wuoyo ni koro we wachwe dhano e kido machal kodwa. Gimoro amora midwa timo, wach gimoro e wiye. We wacho weche mag Satan e kete ne wi. Wach weche mag polo man gi teko. Kata obed wach malalore matek mineno ka ok inyal. Nitie wuon wach, jal mane ochucho gi wach. Ondiki ni odiechieng' mokwongo nyaka odiechieng' mar auchiel ka Nyasaye chwecho gi wach chieng' mar abich chieng' mar auchiel koko owuoyo ni koro we wachwe dhano e kido machal kodwa. Gik mineno gi mok ne nochwe gi wach ka Nyasaye wacho ni let there be to gigo ne timore. Ere wach mineno ka ok nyalre kata obed ma nyathi misemanyo miwacho ni anto natho lur abiro tho gi wiya nikech iwacho weche jochiende gino biro timoreni. Koro kawuono rwaka ne yie mondo orwak wach man gi teko man gi nyalo mondo ine ono ka timoreni kuom Yesu jateko mar Kalvari ni en kende ema en gi loch gi teko. Adwa nalam gi ng'ato mawinjo ka loch oidhe odwa chako koro weche mabeyo e ngimane kama entie odwa chako koro weche mabeyo nyaka ne nyithinde monyuolo odwa koro weche mabeyo nyaka e keny odwa koro weche mabeyo nyaka e tich momanyo odwa koro weche mabeyo kata obed kese momake wacho ni kech nadhi loyo kech wan gi nyasaye miluongo loya maber moloyo loya te en kende man gi loch ka wang' iyo idhi okinyi wach nitie man gi teko Ondike ngeche 18 matindo 21 ni wach ma ng'ato wacho nyalo kelo tho kata onyalo kelo ngima. Kata ibed jatuo mana e kitanda mar midekre, ji biro ng'iyi nyaka joma lemoni lemo to kadok to go mbaka ni yawa e Otieno cha to wawe kohewore kata odhi kwo giwacho wechego e wiyi bed ane gi yie to wach ni an to ok abi tho ok abi tho wach mo mondik e Zaburi 118 matindo 16 ni ok abi tho abiro bedo mangima wachne monego wuoye Lewi then teko yudore kuom wachno to go gi Satan piny. Kiny wadwa lamo kodi kuom wach manade mineno ni tek, kuom wach manade mineno okwamo, kuom wach mane mineno ka ok nyalre, biro nyalore e nying Yesu. Kech awinjo loch gi teko moseidha. Kinyi ni rwak arwaka yie kigo chongi piny kama intieno, kata imako maka TV, kata iting'o ating'a badi malo, wach nitie biro chwecho, wach nitie nigi loch. Nyasaye maduong' mar nyalo wuon teko wuon ono ni chwecho gi wach kata kawuono dichwo ni gi dhakoni gigombo neni Nyasaye iane jatuoni malo asekoro chang kuome jal mosemanyo tichni asekoro tich kuome nyaka nyathi Nyasaye mafuo donje pache asekoro rieko kech ondiki Nyasaye ni ok dwabed ip nowabed wich kuom nyalo kod teko nyaka ma biasache gore piny. Nyasaye asekuro weche mabeyo mondo otimre ne. Irwako ala maber mondo otimre ne. Erokamano ne ng'ato gi ng'ato. Asekoro Nyasaye weche mabeyo kuomgi. Ting' gi malo riat japuonj. Ting' ng'ato kod ng'ato malo. Alami ka yie nisetimonegi maber e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O, an mana wuoyo kodu Iluonga Reverend Ayub Ouko, awuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshak Fellowship Church. An e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Ne jal moro amora madwaro biro kama wantie, wan e piny Kibra. Ka in Nairobi, kaw gari namba 8 Railways kata namba 32 Kencom. Wan but Rail Education Center kanyo, gari no lori Karanja, wan but Rail Education Center kanyo, namba nane piny kanyo, nembni ariyo mag Safaricom gi Airtel. Inyalo go nembni gago mondo watudre kodi ka in mabor, wabiro lamo kodi. Wach nitie gi teko, wach timo gik madongo. Wach nomiyo rong'onde kod pudho diro ludhe, kata mari no ok nyal tamore. Kuom wach Nyasaye miwuoye, wach nigi loch. Bed abeda gi yie. Wan gi kanisni kuonde eh, Kenya duto te, wan gi branch Kariobangi South, North kod Juja Ruiru kama owadwa Abuya Mikaya nitie. Wan gi headquarter marwa maduong' e piny Kisumu Polyview kama Archbishop mar adek nitie, jaduong' Ernest Ogeno Okuto, Nyasaye mondo oting'i malo gi Senior Bishop Johnson Ogada, Bishop Charles Okode kod Bishop Henry Okinda. Nyasaye mondo oting'u malo te kod vicars mantie nyaka e piny nyaka Thurwa Bungu. Nyasaye mondo ogwedh wasumbni Nyasaye man kanyo Kanon Sedekia Kasuku. Nyasaye mondo oting'u malo riat. Nyasaye nyo ogwedhowa gi branch e piny South B kamoro ni Gilgil kama owadwa Samuel Adongo nitie. Nyasaye mondo oting'u malo jo South B te. Nyasaye mondo omedu chia. Piny Kibra wan but Rail Education Center kanyo gi jodolo mantie. Namba na en 0727 38 5424 0727 38 5424. Namba na machielo en 0734 434 156. Nyasaye mondo ogwedhi te, ogwedha uh, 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 owadwa kanie piny Kibra. Uh, Nyasaye mondo ogwedhi Paul kod Vivian mamin odi oting'u malo otimnu ng'wono. Warad e sa Nyasaye chieng' wuok tich ka wuok tich sa 12 nyaka 12 gi nus. Shalom, shalom, shalom.